Club ka otenore kod 10 county ma Migori dhi nyime kod loso somo kata library kod omenda maromo siling 4.4 e boma ma Migori. Ma en okang' mar jiwo chenro mag somo e boma no kendo dhi medo kwan mag kuonde somo go nyaka 2 ni mar machielo yudore mane boma ma Rongo. Jojuma miwa ler mar wachni. Kar somo kata library ma iloso kod 10 county ma Migori ka otenore, rogno mar Rotary Club e bade ma Migori kod omenda maromo $4.4 dhi bedo kar somo kata duto koro nyalo tiyo godo ma idendo kaka public library ma okwongo e boma ni ma Migori. Apisa maduong' e migawono ma kit tuoche kaunti ma Migori Ngero Sogwang' mane wuoyo e kind romono bedo e kind apisas go ma kaunti ma Migori kod jokanyo mar Rotary Club ma Migori ka otele kod ker mar gi Jojagimba ne owach ni kar somo ne dhi jiwo weche go mag somo e kaunti ma Migori. Wakelo library ma jopiny some, wang'iyo gi library ma iloso gi sikunde kata ma bede institutions to ma to biro bedo mar ng'ata ng'ata. Koro wayudo dona madwa kelonwa buge mang'eny kabisa koa oko, to kendo moko bende oyie odwa ng'iewnwa buge ma nyasani mantiere ka mag jo Kenya. Omiyo wang'eyo ni kwa kelo library ka to wabro jiwo ji, wabro bedo kod programs mag jiwo ji mondo ginwang' somo e library. Ok onego bed rieko mana mar yudo certificate, to en rieko ma kata ka idwa timo speciality ni moro, kaka inyalo puro maber, kata ka in gi tabu kata mana e dak mari, ibiro yudo buge mabiro konyi mang'eny kanyo mondo mi isom. Ngiro dhi moch ni chia mar somo kit oganda osebiro ka dok piny e kaunti ma Migori nikech onge mag kuonde ma oganda nyalo yudo buge mopogore opogore ma degier somo. Jiwruok madina wacho en ni kanitiere community masomo onge giminyalo pandnegi. Omiya wakwayo ni kaka library ni biro chakore, pod wamedo wacho ne ji ni mondo mi giikre, kata kibira Migori town ni biro ng'iewo gimoro, kata sa pod odeko ni library ni wabiro tere kamiluongo ni Musomi. Ker mar Rotary Club e kaunti ma Migori Jojagimba ne wacho ni kar somo ni kata library bende dhi ting'o buge ma opogore opogore, dhi chako tich kapok higa ne rumo, ka bende kojiwo oganda e kaunti ma Migori mondo biro ti kod kar somo ni e yono makare. Biro kanyo to somo mondo giyud more knowledge. Nyithi skul bende madhi skul bende biro yudo thuolo mar bedo the library no, gisomo books, various books mag story books biro yudore kanyo, then buge moko mag bende misomo e skul masani, curriculum masani. Library ni biro costwa 4.4 million from the Rotary side. Then the county government will also pump bende biro kelo pesa moko mondo mi oyaw library no bed maduong'. Wang'eyo maber ne library mwadhi keto kani biro konyo jogo modak e kaunti ma Migori ka mondo ginwang' weche mag somo e yo makare. Nyaka sani kaunti ma Migori nitiere mana kod kar somo achiel mar oganda kata public library mabende yudore e boma ma Wendo. George Juma, Ramogi TV, Migori.